Makone somo mare mar ariyo kata mawacho ni second reading mare madhi bedo kata ka timore odiochieng'ni ma kawuono. Nitie gik mathoth ahinya madhi bedo kata ka ilose odiochieng'ni kaluwore kod oboke ma bende osechwal kanyo madhi bedo ka itimo e od bura odiochieng'ni ma kawuono. Okinyi ma kawuono en twak madhi chako ka otenore kod gin weche mathoth ahinya madhi bedo kata twak mochani e od bura odiochieng'ni ma kawuono kochakre saa 3:30 mar okinyi. Ka kanyo gidhi bedo kanyo kod twak mopogore opogore ma bende dhi chwal kanyo achiel kachiel. To kuom gi duto mano madhi bedo kacha twak madhi bedo chenro mar 12 mane madhi bedo kacha ka imiyo pek kanyo odiochieng'ni ma kawuono kadhi telne kod jakom ochung' ne weche mag omenda e od bura mano finance kod national planning dhi bedo kacha katimo somo mar ariyo mar paro mar chik mano mar omenda kata the finance bill 2024 ma bende dhi bedo kar kanyo ka isomo kod jakom mano ma bende en jaod bura ma Molo ma odiochieng' ma kawuono bende dhi bedo ka telo ne mano e od bura. En gimoro ma oganda mathoth rito ahinya ni odhi chalo e yo manade ka odiochieng' ma kiny pok ochopo e somo mare mar adek. Manya koro mogi jwang'o waluwo ni kanyo achiel kachiel wabed ane kod ng'eyo ni kanyo to opange e yo machal nade. Ang' wakoni mathoth bende nyakwaro mogi jwang' kotenore kod weche gi mag ng'anyo e kaunti ma Mombasa. Joja oko oyangonwa ni koth chwe ahinya e kaunti ma Mombasa to kata kamano jong'anyo makwedo paro mar chik omenda ma higani mar 2024 ne chano ng'anyo margi okinyi ma kawuono kata odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Mombasa. Nonego girom kacha Mwembe Tayari mano kama ne gibedo kanyo achiel kachiel ni ng'anyo ni to ne dhi bedo kacha e yo machal nade. Mano bende nobedo kanyo mondo wabed ane kod ng'eyo ni iluwe e yo machal nade. Mano odiochieng' ma kawuono bende ka otenore kod weche ma Joja oko bende luwo odiochieng' ma kawuono. Penjo maduong' en ni gidhi bedo kacha ka koth dhi miyo gichungi koso dhi bedo ka gionge. Gidhi bedo kacha Pembe za Ndovu, gidhi bedo kacha Mwembe Tayari, gidhi bedo Makadara Grounds mano kochako saa 3 mar okinyi. To nikech koth ang' wakoni chal mar wach ni gin to gichopo kanye. Mano gintiere kacha ka giwacho ni Occupy Mombasa. Giwacho ni jopiny wuog oko ka romgi mondo mi ginyis ich wang' margi kotenore kode. To mago bende timore e counties mamoko. Wang'e odiochieng' ma kiny wabokoni kaka gike. Kochako county ma Uasin Gishu, e boma ma Eldoret, county ma Kisumu, alwora ma Kondele, kiny ne wakonu kaka gintiere. Mano ng'anyo ka kwedo paro mar chik omenda ni Nyakwar Ramogi Ojwang'. Kama chielo kar ka Nyakwar Ramogi Ojwang' tuo mar remo odiochieng' ma kawuono piny mangima hingo odiochieng'ni ka bende gintiere kod wuoth makende ma bende gibedo kod ng'eyo ni gin to gintiere kode e yo machal nade. Mano ka wantiere kodi ka achiel kachiel Nyakwar Ramogi Ojwang' okinyi ma kawuono mondo mi ang' konu ka ni tuo mar remo ni bende ka wantiere kodi kae wadhi bedo kanyo ka waluonige e yo machal nade. Mano ka wan kodi ka Ali Abich kod nyawadgi mantiere kaunti ma Siaya bende George Amolo sigana gi wamedo luwogi mondo ibed kod ng'eyo ni odiochieng'ni to ochal nade. Mano ka otenore kod gigi duto ma waluwo ni odiochieng'ni. Ang' wakoni kanyo kwa Ramogi Ojwang' kod mago bende jatend piny Kenya nitiere mano limbe mare kaunti mano ma Kericho odiochieng' ma kawuono ka thor wach ma ahinya odiochieng'ni ma kawuono mabedo ka iluwo ahinya odhi bedo ko entie kambino mano mar Ketepa mondo orang ni gin gik mage adier matimore achiel kachiel. Mano ka gintie kanyo koyawo achiel kuom mwandugo mago mag chai ma bende wamedo luoni ka wakeloni ka achiel kachiel. Nyakwar Ramogi Ojwang' ma chenro mag Nakada mabedo ka iyango odiochieng' ma kawuono kata strategic plan margi ma koro bende igolo ayanga kendo iketo thuolo ne jopiny ka odiochieng'ni ma kawuono yango kanyo ni gidhi bedo gi thuolo mano mar ng'eyo matut kotenore kod gigo ma gintiere go kar kanyo. Raymond Omolo ma bende en jagoro mogirore e migawo mar arita dhi bedo kacha kaka wendo modhial ka odiochieng' ma kawuono chenro no ochako okinyi ma kawuono e magawa moro mayudore e buore Nairobi. Kamachielo bende wantiere kae kod limbe mano mar jagoro mongirore e migawo mar thieth mano Mary Muthoni ma bende dhi bedo kacha e kaunti ma Kisumu. Kaunti ma Nandi bende odhi bedo kar kacha orango ni ere kaka itiego nyamrerwa nyaka sani. Kar tiegruok mag nyamrerwa osechopo kama chal nade? Ma Millicent Adhiambo dhi bedo kae ka luwonwa achiel kachiel kendo gino mayangore ni odhi bedo kae ka oluwo ahinya odiochieng'ni ma kawuono gin mage. Kanyo ka entiere kaunti ma Kisumu dhi bedo kacha Ojola kae to bang'e ang' ochop nyaka e Rabuor. Mano training venue mago mag nyamrerwa ma opogore opogore. Kaunti ma Kakamega bende odhi bedo kacha ka entiere Shirere Livingstone Church mano ka entie kanyo kae to bang'e odhi Muka Plaza mayudore Kaega Aega mano mantiere kar kacha kato odhi bang'e Nandi County kama odhi bedo kacha Nandi Hills constituency ka odhi bedo kacha Tea Planters Inn kama odhi bedo kanyo kobage twaka machalo kamano. Ang' wakoni ka achiel kachiel nyakwar Ramogi Jwang' bende magi gin weche mag somo kata tiegruok en jiwo somb nyithindo e kaunti ma Homa Bay ma bende yangore odiochieng' ma kawuono riwruoge makedo ne ratiro mag nyithindo medo jiwo sirkal mar kaunti ma Homa Bay mondo mi onyaane winjruok makare kaachiel koda ka chwalo chenro mag somo ne nyithindo. Ma wach riwruoge makedo ne ratiro mag nyithindo e kaunti ma Homa Bay bende koro jiwo ber mano mar mako motegno somb jopuonjre e kaunti no ma Homa Bay. Kaeto bang'e ang' wabed ane kod ng'eyo ni chenro to chomo kanye ahinya e kaunti no. Nyakwar Ramogi Jwang' wantiere kodi kae ma gin wechego mag lowo kaachiel koda ka ratiro mag lowo e kaunti ma Migori. Mano bende wabedo kae ka waluoni ni mar Jo Juma leronwa okinyi ma kawuono nitiere romo madhi bedo kar kacha wacho ni en community engagement. En twak madhi kelo kanyakla ji mopogore opogore mano tiegruok e wi ratiro mag lowo odiochieng'ni ma kawuono. En riwruok kanyo mok en mar sirkal wacho ni en Civil Society Organization CSO Network ma bende dhi bedo kanyo ka chwalo paro mopogore opogore. Chenro mar mbaka oromo ang' wawinje kendo ang' omiwa paro mathoth kotenore koda mbaka mwadhi bedo ka wagoyo kaachiel koda gigo matimore e kor gwengewa Nyakwar Ramogi Jwang'. Gigi thoth Nyakwar Ramogi Jwang' kendo kawuono wadhi yudo thuolo bende mar menyo gik matimore e counties mopogore opogore. Ali Abich kaachiel koda ka George Aoko. George Aoko lerona kar kani nitiere duol makelo kanyakla imams kaachiel koda ka joyalo e county ma Mombasa mabedo ka loso odiochieng' ma kawuono kendo gidhi bedo kacha ka gichiwo paro e wi pogruok ma dibed ni mienjo e kind sirkal jo Kenya Kwanza gin to gin gi duol mane kotenore kod pogruok ma kamago. Mago bende wadhi bedo kae mondo mi wabed ane kod ng'eyo Nyakwar Ramogi Jwang' e chenro mabiro ma koro sani bende wadhi bedo ka wakeloni achiel kachiel ka wantiere kar ka chenro mar mbaka oromo Nyakwar Ramogi Jwang' koka adachako chal mar fwambe mantie aduogo kako twak ka warango twak madhi bedo e od bura odiochieng'ni ma kawuono mano ka itimone somo mar ariyo mano paro mar chik omenda ma higani. Koro ikete kar ka aduogo ka kod welo ma bende gin josiasa. Wang' waranga achiel kachiel ni sirkal en ang'o momiyo ong'wonyo iwe? Debed ni ng'ur mar jopiny owinji koso ikete kar ka? Aduogo bang' yweyo makawo sani, orit masani. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Embark on the adventure of a lifetime to exotic bush destinations with up to 30% discounts by Viutravel. Relax in the wild surrounded by luxury as you witness the beauty of the Sarova Mara. Picture yourself surrounded by the sights and sounds of majestic wildlife. Enjoy thrilling game drives as you catch sight of the Big Five. All this for 33,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Get to experience endless adventures at the Sarova Shaba, where evenings are special. You'll enjoy traditional dance performances and bonfires as you wind down the day beneath star-studded skies for only 22,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Experience the wild like never before, courtesy of Viutravel's massive discounts. Visit viewtravel.com and make your booking now. Viutravel. Dream, explore, discover. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka achiel kawo mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong', to girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manure to gi compost is the best. Nikech berne en ang'o? Oduoko lowo kaka lowo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth mag kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo, nyaka bed gi kwer. Kaeto abedo gi beti, kaeto abedo go opawo. Kaluowa kae, dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Winja Sandhia, apenji, nitie gimoro amora kae ma in iparo ni ber ka an ang'eyo nikech akia gimoro amora matimre kae kata achiel. Sarabjit nosebiro kanyo kata nitie wach moro amora mosewachoni. Donge mano en ori? Ok inyal penje penjono. Chieng' mane Pratap okawo simba, ne ayudo thuolo matin mar gologo sim card. Asayi ni mondo ikonya wuo gi Sarabjit kata dichiel. Donge in osiep Meher? Mama nonyisa ni in osiepne. Ah, in idhi kanye? Wachna, in iluongi ni ng'a? Kik bai, winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore. Mane mbak ndalo, chakre wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Chenro ka chenro en wuoth makende, kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Fundi wach. Software developer. Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Ok oyot, kiterori kendi in gi passion no, ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi, obedo kaka yuto margi ma pile ka pile. Ma olos gi rabolo be. Iye ka en raffia grass, to oko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi, kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanta mar ng'ato ng'eyo pogore, but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano, miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. Ikri ne nyiero ma ok rum. Riwri kodwa e tugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyar Kochia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat ka ng'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag mor obedie. Dang' obiro ka gi ich madhiro satini. Owada jok sainago jok moa dala ok nyal ger. Nyiero e yath maber moloyo. No, onge kaka inyalo wacho ni adonjo e wach makia. Bende ing'e ni anyago nduru ka? Achakni. Nyar Kochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Nyakoro mogi jwang' machiegni okinyi ma kawuono wantiere ka chenro en mar mbaka oromo kendo wamedo goyo mbaka ni kodi kotenore kod paro mar chik omenda bedo kata e chenro nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu Kanyakwar Mokeo nyaka Sango to kaka pile chenro mar mbaka oromo ok en marwa kendwa e studio ka wabiro nyaka e gweng' kama intiere kanyo mondo mi wago mbaka kodi kotenore kod gigo matimore e alwora mari kendo ibedo kod ng'eyo ni gin to gin gik mage ma bende osebedo kae ka donjonwa achiel kachiel nyakwar Moge Jwang'. Mano e gimomiyo kata kawuono ka wachako atieko weche mag chal mar fwambo koka lero ni ka ni nitiere ji abich mago ma bende ichich ni gin achich mago mag kuo ma bende ne onegi kod obila otieno ma piny oru godo kawuono e gwenge mano ma Nyamasongo mano mayudore Suna e kaunti ma Migori. Mano e wach mantiere kanyo koro Moge Jwang' bende wang' bed gi thuolo mano mar ng'eyo mathoth kotenore kod sigana mag arita kwe mawuok e kaunti ma Migori. To sani wabedo ka waloso ewi paro mar chik omenda kata Finance Bill 2024 nyakwar Ramogi Jwang' nochopo kacha e od bura odiochieng' manyoro kane opedhe kanyo kod jakom komiti ma bende noloso odiochieng' manyoro. Gik mathoth ahinya mantiere kar kae ang' wabed gi thuolo mar ng'eyo gi achiel kachiel ni gin to gin gik mage. En report ma kore lach ahinya ma ite romo kata 300 gi wiye. 379 kama gintiere ka gin ang'o ma giwacho e iye ka maduong' ahinya madhi bedo kae ka konyo oganda. To ahinya gigo ma iwacho ni bende ne ogolo odiochieng' manyoro bende gin moko manya bedo ni miyo oganda mor e kindegi koso onego bed ni igole duto kaka kweth jo Azimio bende wache. To ma ok anon kenda nyakwar Ramogi Jwang' kawuono antiere kod josiasa ma bende dakonya e nono gi ni gin to ginene e yo machal nade okinyi ma kawuono kae kantiere kodgi achiel kachiel mondo mi gikona kendo gimiya paro. Iwacho ni paro mopogore opogore ka wasomo gi e chenro mar mbaka oromo ka to wabedo kod ng'eyo ni kanyo to wayudo gi e yo machal nade. Adhi bedo kae kod welo ariyo mokwongo mosechopo e studio ka wan gi Robert Nyasuna ma bende en jasiasa ang' okonwa ni en to nyaka sani orange kosechopo kama chal nade. Robert oyawre kendo machiegni. Oyawre ahinya Cleophas. Achiewo nade? Achiewo maber. Odiochieng' mari manyoro ne chal nade? Odiochieng' ne odwa bagni matin nikech ne an gi shughuli moko e town to ka omo nawuok to gima lungo wang' ji cha ne olungo wang'a sawa sawa kendo nayudo ni nyithindo masani obiro ma odonje maandamano kendo koro dwa andamana mohingo kata diere mane waandamana ne weche mag IBC kod osuru kane higa ochakore. But wagone Nyasaye erokamano angima kendo wagoni erokamano kuom luonga e studio kawuono gokinyi. Erokamano ahinya. Nyakura Moge Jwang' nitiere ote manogol kae kod jo Azimio la Umoja One Kenya Alliance odiochieng' manyoro kotenore kod chik mar omenda. E ote Nyakura Moge Jwang' paro obiro mopogore opogore kendo mano miyo oganda bedo kod luor mopogore. Ma ite mokwongo mantiere kar ka. Liet mawuok kuom jopiny mano osemiyo ang'o otimore e Kenya Kwanza. Osemiyo kanyo kod kweth maketo sirkal tesre omiyo tend Kenya Kwanza ogolo moko kuom kidienje mag osuru magalagala mane nitiere. Ang'e ni sani ka ang' wayudo thuolo mano mar winja ni gin to gin mage ma bende osegol kar kae ka bende ipako jopiny kuom keto liet ne jood bura kod jotelo manie sirkal e wi paro mar chik. Liet ma bende jopiny oketo e mbui mano ka warango kanyo achiel kachiel e moko kuom jotelo ne moko kuom jotelo ne ojarogi ka wacho ni mago mana koko. Tinende owinjo kanyo ka iwacho ni mago bende onyuolo lemo. Bende Azimio wacho ni wakwayo jopiny kod jotelo mondo kik ket kuot piny nyaka piny owacho tim gik makare. Mano ote margi mantie kar kanyo. Gidhi nyime ka giloso bende Nyakwar Moge Jwang' ka giwacho lokruok ma piny owacho ne otimo e parogi mag chik odiochieng' manyoro ne nyiso mana chal ka gima gitugo gi wi jopiny. Adieri mar wach nyabedo ni en kanye kar kae. Robert Nyasuna ang' iduoko no penjo no kanyo bang' ka wasewinjo ote ni te nowacho nade. Onge kaka inyalo ket osuru e wi niang' mano eka itere e kambi mar rego sukari. Kamachielo bende iwinjo kanyo ni kata bed ni otim lokruok gin kaka jo Azimio giwacho ni pod ok giyie. Giwacho ni pod ok giyie kod parono kendo gibiro lombo mano joket mwandu. Mago paro ma pod ni kar ka giwacho ni pod wabiro mana medo dhiro mondo mi omed tim lokruoge ne parono mar chik. Wadwaro mondo wati kata mondo mi owit oko dwaro mar medo siling 9 kuom lita e modhi. Wadhi nono adimba parono mar chik kendo chwalo dwaro mondo med timne lokruok. Ma ema paro mantiere kar kae. To Robert Nyasuna, ote ni Azimio oro tok ng'anyo. To bende gima ntiere kar ka nyalo bedo ni nitiere lwedo machielo ma opondo ma oganda moko nyalo bedo ni ok ne kotenore kod weche gi duto. Ng'anyo modiochieng' manyoro, waneno kaka nodhi. Mokwongo ang' ikonwa pachi kaka ne ng'anyo nono ta. Ote mar Azimio kama entiere, oganda mathoth nopenjo ni ero, gin to gintiere kanye. Riwruoge makendo ratich oganda mowuok oko mar mondo mi otwag e wi kata mondo mi odhi e ng'anyo e wechegi nyaka sani. Joma tindo thuologi e ng'anyo ma waneno odiochieng' ma wacho ni en ma peaceful. Peaceful. To koko ni wuok kanyo ka jomoko hinyore. Nyaka jomoko kuom jofwambo wetewa bende ne oyudo hinyruok nyoro. Cleophas, piny tek kamoro amora. Kendo iyudo ka yuto ni piny to kuonde mitiye gi pesa ni malo. Bech gik moko oseidho. Kata kapok omed osuru midwa med e Finance Bill 2024 ni, osuru already ni malo. To ineno ka the kind of ng'anyo mane nitiere nyoro en ng'anyo ma kata cross onge gimoro, jok mane ng'anyo ok gin jo Azimio, be ok gin jo Kenya Kwanza, gin jo Kenya. Koa kuom tung' piny ka tung' piny, be ok inyal wacho kata ni ne en kabila moro ema ne ng'anyo kata kabila machielo mapingo sirkal. Gimomiyo ng'anyo ma nyoro ne en ng'anyo malich en nikech jo Kenya winjo lit kamoro amora ma gintie. Kaluwore gi osuru ma already oseket e essential goods kata gigo makonyo jo Kenya, makonyo japiny. Koro ineno ka sani ng'anyo lokore. Ok ochuno ni nyaka josiasa ema wuog motegno, nikech kane ing'iyo ng'anyo manyoro, ne ok ineno kata ng'ama otelo negi. Ne ok ineno kata ng'ini ka kinde machon irito ni baba wacho ang'o, ere gima baba wacho, ere gima Azimio wacho. Ineno kata Azimio kane oduogo wuoyo, to wuoyo mana bang'e. Omiyo ng'anyo mabiro sani kata lit ma jopiny winjo, iwinje kamoro amora. Obed ni gin jo mawuok Central Kenya, kata mawuok e Ilang'o, kata mawuok kata Nairobi ka. En lit miwinjo, pek miwinjo kamoro amora. Gigo mane ogol, ineno ka ng'anyo koro nobedo, kendo jo sirkal wacho ni public participation emomiyo gigolo gigo. Ni ne giketo gi aketa kanyo, lakini ka gidhi gipenjo pach jopiny, to koro pach jopiny no emomiyo koro ne gigolo gigo. Ooyo, en push mosebedo ma Azimio osebedo koketo negi gi kweth mapingo sirkal, dhoudi mamoko, kaeto gi jo Kenya e jumla. King'iyo kata mana jowa ma kuonde mopogore opogore, kata mana jo Kenya Kwanza, kuonde ma giaye, e miechgi ma giaye, gwengegi ma giaye, jopiny kwerogi ni aiuru e wach mar medo osuru. To mokwongo we awachni, gimomiyo gini ne lit kabisa, ne gimedo osuru e ang'o? Mokwongo gimedo osuru e vegetable oil. Tiende ni mo mitedogo omede osuru. Ere chiemo michamo mitede kendo ma ok ochiel gi mo? Kidwa chiemo gotieno, ang'o minyalo chamo ma ok ochiel gi mo? Nyiso ni gino dhi ma hinyo japiny ka japiny. Nikech nyiso ni ka ok itiyo gi mo to koro ichamo omena mar pi, michwako achwaka tichamo. Nyiso ni gini hinyo japiny mwalo piny kucho. King'iyo VAT on transportation of sugar, VAT ikete transport mar sikari. Nyiso niya, kigolo niang' e puodho, kapok ochopo e factory, tisechulo VAT. Tineno gima timore Cleophas, VAT gi, ja ohala kaka wawach ni transporter mar niang', en ok obi yie ting'o ting'no. Gima obiro timo, ibiro kaw ting' mar atamalo apar gauchiel ni, itere e cost madhi kuom japur. Nyiso ni japur ema dhi hinyore. An kuma ae Muhoroni constituency, ema wantiere gi sugar factories mang'eny mogik moloyo constituencies duto. Nyiso ni jodalawa gin jopur, ji depend on pur mar niang'. Nyiso ni seche mikawo atamalo apar gauchiel, ichak imedo kuom osuru mamoko mosebedo ka nitiere. Nitiere cess, nitiere manade mosebedo. Ichak ikawo atamalo apar gauchiel, ichak imedo ewi transport mar gine. Ng'eni transportation mar niang' nyiso ni en ena ting'e ka kitere kacha cha. Ang'o momiyo koro iketo osuru? Iwinjo? To gini ok en gima dhi ne kata ni japur ja transport ne machulo, japiny japur cha ema pod chule kendo. Omiyo gigi gin gik mane hinyo japiny directly. Omiyo pod wamedo wuoyo kodgi ni gini kaber, finance bill niendi kaber to en gima onego bed ni iweye ane mondi, kata ka ok ogole tiweye ane mondi matin mondo ong'i ane ni to ere kaka inyalo wuoye maber. Ji obed piny, ji olosi, ong'i ane ni to ere kuonde ma sirkal nyalo yude pesa, ere areas ma sirkal nyalo yude pesa mopogore gi hinyo japiny, ere kaka sirkal nyalo yudo. Nikech iyudo ka kata mana ma giweyo, giwacho ni pod giweyo taxation on infrastructure bonds, kuonde ma jopiny kene ma inyiewe, inyalo nyiewe gige mag keno, gige mag investment mag sirkal pod giweyo, manufacturers otamgi mondo gi claim back input excise taxes. Nyiso ni kata mana osuru ma pod odong' go eko pod hinya ahinya japiny. Cleophas, onge osuru minyalo go ma ok ridre madhi kuom japiny miluongo ni Wanjiku cha, iwinjo. To kadok chien matin e andamano manotimore nyoro, revolutions duto te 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 te, kata mana repealing of section 2A makelo multi-party and revolutions duto te ndalo mang'eny ikelo gi joma tindo. Ndalo Anyang' Nyong'o gini, ndalo James Orengo kane gin e university, kane gin student leaders, Omingo Magara gini, ng'ama iluongo ni Irungu Kang'ata, ndalogo ema ne gikele lokruok mar makoro mar new constitution makoro waneno. Omiyo wadwa ni wajiw joma tindo ni wuoguru oko kamoro amora ma untie, nikech iyudo ka jotelo samoro dok chien, gin gi dok chien mang'eny, kata iyudo ka samoro nitiere ling' mang'eny mabedo kata e kuondewa mag bunge and things like that. Erokamano ahinya, Robert Nyasune. Lero yo makare kendo mano paro mopogore opogore mantie ka nyakora Ramogi Ojwang'. To bende ka koni weno machielo ma wantiego kar ka osechopo, mano Kennedy Ondiek ma bende jasiasa mano ka warange kaachiel kachiel. Kennedy Ondiek oyawre kendo machiegni. Odiochieng' manyoro nwawinjo gik mathoth mantie kar kanyo ni ng'anyo to nodhi e yo machal nade kod mago manotimore odiochieng' manyoro. Ni kanyo to derangi e yo mage mano odiochieng' manyoro. Gigo manogol odiochieng' manyoro ang' wabed gi thuolo mar range. To mokwongo warang kaka odiochieng' manyoro ne obedo. In korka kori ka ineno kanyo sirkal ne oromo kacha onjo kanyo kweth matiyo e sirkal jo Kenya Kwanza noromo ne gichiwo ng'eto margi kata kaka gidhi duoko wechegi mag paro mar chik omenda mondo obed kare. Odiochieng' manyoro weche mag ng'anyo dipime nade gi kinde mokalo to nyaka sani debed ni duond jopiny nowinji kaluwore kod gik ma sirkal nowacho bang'e. Erokamano owadwa. Mokwongo adwa kawo thuoloni mondo ago erokamano ni yudo thuolo mar biro mondo watwag e wechegi mondo watimo mos ni bet adeko. Wechegi eki pek pod ayale kama chielo kendo achako aduogo ayale ka. Gima timore en ni jo Kenya namba achiel nyaka wang'e ni wan wegi ema ne wandiko katiba marwa ma higa 2010, kendo e katiba no king'iyo pend chik mar 209 chiwo teko ne sirikal mani odiochieng' no, that is the government of the day, mondo okaw osuru kuom jopiny. And gima duong' bende ma kapok adhi e gima notimore nyoro, nyaka mi jo dalawa ler moko kaluwore gi adiera mantie kiweyo madhi mbele, nikech adiera madhi mbele ni king'iyo joma nye ng'anyo, ne ging'anyo nikech article mar 37 mar constitution moyienegi mondo ging'any. To katiba achiel no bende moyiene sirikal mondo ochok osuru. To kendo katiba achiel no ema oyiene parliament mondo olos chike mamoko manyalo operationalize, manyalo keto kare parts mopogore opogore. Koro part mar katiba ma parliament loso chik maketo kare kata mondo oti en part 209 mikele iluongo finance bill, nikech sirikal omi teko to gi tich e section no mondo mi gichok osuru. Koro mondo mi parliament olos chik mar loso osuru, mano giketo kare part no mar katiba. Nyiso ni the parliament is given a duty mondo gi legislate, tiende gilos chike go eko manyalo miyo every article, article ka article mar constitution mondo odhi kare. Emomiyo finance bill ma en chik madhi nyiso kaka ichoko omenda kata kaka ichoko osuru e Kenya en achiel kuom tich ma parliament onego otim. Mar ariyo, adonjo ka owadwa Robert explain And it's good akwanyo matin seche mowuoyo about usuru mar niang'. Gima notimore nyoro we adil go kapok adhi e wach usuru mopogore opogore nikech abe kaka koro achung' ne chama ma UDA e South Nyanza oyiena teko mar mondo mi a explain position mar sirikal kata opo ni ji ng'anyo. Ok onyiso ni ka ji ng'anyo to koro sirikal is wrong because ng'anyo mineno timore ni otimore nikech jogi noseket mondo gidhi ging'any, noseikgi mondo ging'any. Koro ne ok ginyal we ng'anyo kata obedo ni sirikal nose deal gi areas mane ginyalo dwaro ni mondo deal go. Koro ne ok gi listen ni nyoro ne wan gi parliamentary PG e State House mano explain reduction in different sections mag taxes mineno gi complain about. Mano kopogore gi nikech koro gima nyoro mane otimore mar mako jok mang'anyo. Nikech mano to ema wadhiye mar sirkal bang'e. To sani kida meno mar ng'anyo mantie ka ni bende Azimio nogolo ote margi. E ote margi wacho ni liet mowuok kuom jopiny kod kweth maketo sirkal tesre ma bende wacho ni noikgi mana mondo mi ging'any. Deik jo Kenya duto mondo mi ong'any to itime e yo machal nade nikech mano ema wacho ni ema oduoko piny gik mwadhi loso e mbele kanyo ma sirkal otimo. Ema wacho niya, President en president of Kenya. Ok en president mar some, mar group of people. Kane jo Kenya osewuoyo, nyocha otim public participation. Ing'e ni gima timore ni jowa, ni wan e brink mar government mane oyier ka jomoko ok oyie kode. Koro obviously nyaka ne gibed, but the main thing ma awacho en niya, ka president nosewinjo the majority leadership nosewinjo public participation, dong jowa nyocha otimo public participation. Dong mokwongo cha ne en proposal. Then watere gima iluongo ni public participation. Then committee nodhi o meet in Naivasha. Committee nokelo recommendation margi. Ema yesterday they briefed the president and president approved. Ne ok en kata ni president o reduce. President approved the proposals mag amendments. Joma nyorado State House, wa correct nikech joma nyorado State House no en committee mar finance. No. Ne en parliamentary group. Parliamentary Kenya group. Kwanza. Just wait. Parliamentary group. Okay, ok wa understand what is parliamentary group. Parliamentary group en a group of members of parliament affiliated to a particular party or a particular coalition. Koro, finance committee. No, the chairman of the finance committee was there. Yeah. They were briefed on the recommendations, and I had the recommendations even before the PG. So, as a member of UD, I had the briefings. So, the president had the briefing as well. Koro, the chair of the PG or brief us, they were updated. Koro, they negi reduce all the necessary things. Koro ma wacho ni ng'anyo ma yesterday, an gima pingo en force ma police notiyo godo e mako ji mang'anyo. Basically, ka ng'ato ng'anyo ma ok interfere gi gir ng'ato, to winjo bed ni wene thuolo nikech katiba moyiene. Koro kik wasom katiba konchiel ni konchiel i frustrate joma ng'anyo ma katiba oyiene gi ng'anyo, to konchiel imed waketo gik moko e tim maluwore gi katiba. Koro maduong' ma awacho ni mano takemea kendo kata an kiny anyalo ng'anyo for anything. Ok anyal gombo ni mondo abed malhandled gi police. Mano to I've refused kendo kaka wa joma deal gi weche mag demokrasia, aparo ni mano is incorrect. But kiyiena ta break into the finance bill. Mondo mi jowa ong'e ni kata obedo ni wago koko, kata obedo ni wa complain, kata obedo ni wachiwo ywakwa mopogore opogore, to ung'e niya, adiera to ok bi tamore. Adiera ok bi tamore namba achiel niya, ni sama nyoro nyocha nyocha aneno Babu Owino ka wuoyo e Obina TV. I think it was a show ma many people watched. Babu Owino kokwongo introduce himself mowacho gik motimo Embakasi, owacho maber kaka osegero nderni 70 motieko. Iwinjo? Embakasi constituency, including roads mogere e term mare manyochako sani ni. Ma term ni gitim magine gi President William Ruto. To kogik e sa osuru, to wacho ni jo Kenya ichoko osuru kuomgi, to onge development madhi mbele, ma kata ndara ndi adek onge mosetiek Kenya ka. Iwinjo that kind of contradictory. In the same show, ochako kowacho ni en owuon kaka mbunge ma Embakasi East osegero nderni 90 kendo celebrate kaka otiyo ne jo Embakasi East. Then kogik e sa osuru to wacho ni sirikal choko osuru to onge development maonge nderni adek kata adek mosetiek e Kenya ka. Iwinjo that contradicting level. Akelie e wacho niya, wadwa Robert, imondo kendo iyudo time moloya. Okiweya wache weche moko minyalo yudo gimi respond. Nikech adwa wacho ni niya. Donge asechako an pod abedo mana e article 209. Then osuru mineno mopogore opogore gi. Nyiso niya, sirikal mondo ochiw services. An ok adwa wacho ni mondo kaw, kaw osuru mang'eny kuom ji. No. But adwa wacho ni mondo mi sirikal ochiw services, the bottom line en ni budget marwa nyaka bed implemented to budget wanyalo mana timo kwayudo pesa. Nyaka wachok osuru kuom jopiny mondo wayud pesa. Mar ariyo, osuru ka ka otemo explain mar niang', ing'ene ma adwa explain kapo bas awene thuolo mondo odhi mbele. Ineno osuru mar niang', mar transportation mar niang'. Owadwa kata in, akia ni ia Ndhiwa kata ia kanye which part of Luo Nyanza. But kia Ndhiwa, adwa miyo amiya jowa example. Kiwuok Rodi, kidhi Ndhiwa town, kapok ichopo e junction mitero go niang' sukari industry, ndara no en okethore sate. Makata sani nobedo recarpeted to kendo osechako bedo gi potholes. To nikech the load mar loche mag niang' ka. Nitiere If, fuel ka, levy ka, ka, matimo fu, mano. ka government, no, fuel levy is overally for all vehicles. And Ma nyaka lightweight gi low weight. To nitiere Iwinjo? cess Koro mar king'iyo, 1% koro mar ndara. king'iyo, king'iyo the amount mar niang', mar load mar niang' cha. Despite wabedo gi all these forms of taxes, it was maybe an informed opinion mondo mi ne gi increase something small on that. But koro ka government nosebedo brief ni gini will have effect on the people, nosebedo dropped. Akia nang'o momiyo pod wa discuss gik mosebedo dropped. Aya. Tieni pod wadwa maketo in the Mana mind of people. mana, mana kamano obedo dropped ka ipenjo ni Yes. en sundo mag jopiny mano wuok Ah, ka kose pach jopiny mano no, wuok? osebedo dropped. Whether sundo mar jopiny or pach sirikal osebedo dropped. The main thing no winjo bende obedo dropped. Aya, Eh, Robert, why do we kapok go awinjo deep? sigana machielo machielo. Mokwongo, sirikal kaka Ken owacho, sirikal tije en kelo services ne jopiny kata ng'iyo ne kaka jopiny nyalo dak e yo makare. Lakini tij sirikal maduong' en ni neno ni japiny odak e ngima ma konye, okonyore, ma ok ohinyre to an extent monyalo monyalo kata tho kata weyo kata donjo e laini moko ma ok oluwore gi sheria. Ineno ka Kenya Kwanza king'iyo pachgi matut ka ok en koko ma jopiny ema ogoyo gi akweda ma opposition ma Azimio kwedo gigo, tineno ka gidonjo nyaka e weche ma matut mane ok onego donjo. Imagine ka debed ni koko onge, ka debed ni ji ne ok okwerogi, nyiso ni magi gik ma dine odonjo nyaka eco levy on locally manufactured products like sanitary towel, pampers, mago duto te ne gisekete osuru. Omiyo sirikal mar Kenya Kwanza onge gi japiny kuom chunye. Mar ariyo, ka finance bill, the finance committee nodhi Naivasha mobedo gi recommendations mekgi, ang'o mamono gi table recommendations go e parliament? Ang'o momiyo gidhi State House kaeto president chung' e Koro, bathwa? koro mar jood bura mano dhi ka joma jatend piny Kenya waduogo kodgi kendo Kristo nodhi miwa ler kaka mano notimore achiel kachiel. To sani nyakoro mondo ijwang'ina mondo mi adhi ane kaunti ma Migori. George Juma nitiere kanyo kendo oikore mar kono ne chal mar wach gima timore e kaunti ma Migori okinyi ma kawuono ka nitiere kodi kanyo. George Juma oyawre kendo machiegni ni kawuono nitie gik moko mane ipuonjo oganda kotenore kod tiegruok e weche gi mag ratiro mag lowo. Kod mathoth ma pod nitie odiochieng' ma kawuono inyalo mana konwa ni ang'o miluwo kawuono e kaunti ma Migori. Erokamano Cleophas, awinji makare. Kaunti ma Migori wachiewo makare ka nyaka sama wuoyo ni wantie e chiro no mar Kakrao ma ode sub county ma Suna East, kama bende kinyalo ng'iyo toka kacha cha nitiere bura ma bende dhi chakore mana e kinde machuok. En bura bende koro kendo oganda mowuok e migepe mopogore opogore. Bura ma bende olosi kod CSO network ma bende twak ma kawuono en ka otende kod wechego mag ratiro mag lowo. Waseneno ka nitie cases mathoth mag oganda osebedo ka wuotho nyaka e corridors mag doho ka gimanyo ratiro e weche mag lowo, to ahinya mine mamoko kuom gi mine ma chuogi ne osetho. Ka bende twak ma kawuono en ni idwa puonjgi to yo mane ma ginyalo manyogo ratiro margi, to ahinya wechego mag lowo bende nyaka sani osebedo ka kelo ywaruok mathoth to ahinya e kaunti ma Migori. Okinyi ma kawuono wantie kod jokanyo bende oloso bura machal kod ma wadwa twak kod wang'e ni to thoro maduong' mar bura ni e giko mar romoni. Ang'o maduong' mwageno to ang'o ma oganda onego ogen kowuok kod romo to ahinya wechego mag lowo ma bende osekelo ywaruok ahinya to e kaunti ma Migori. Adwa ni mondo koro atwak kod moko kuom jokanyo bende koro chano bura ma kamano. Adwa ni chung' kaka ing'iyo kacha. Ikuong iyangorinwa tikone ne thoro maduong' mar burani. Waseng'e ni bura kod wechego mag lowo. Thoro maduong' mare en mane king'iyo kamera kacha? Gima duong' mane watimo kawuono en nyinga en Betty Okero. Atiyo gi migawo miluongo ni CSO Network. Wachopo kae kawuono kaluwore gi tenruok mwayudo kuom GIZ to watiyo gi oganda mopogore mar sirikal. Wantie kae gi jo NLAS, National Legal Aid Service, wantie kae gi National Land Commission, to warito jo Ministry of Lands be mabobiro. Wan gi Council of Elders. Jogi obiro kae nikech mine osebedo ka ywak mang'eny. Chakre last year kane watimo baseline moro, nwayudo ni wach land en gima duong' matimore kae. To thoth ji mahinyore en mon liete to kata mine. Inyalo yudo ni kata nyiri modong' e dala nikech ne gin nyiri kende, iyudo ka ji ketho ratichgi. So wabiro kae kuom timo gik moko adek. Mokwongo, wapuonjo ji. Mar ariyo, wadwa ng'e ni chandruok ma jogo nitiere godo en ang'o. Mar adek, watudo gi gi serikal mondo wach ma gintiere godo no obed ni ok wawe kae ka ji oseywak to waluwo bang' gino mondo wane kaka ginyalo yudo ratichgi. To mar ang'wen, wadwa bedo piny gi jok maluongo ni duty bearers mondo wapim negi chandruok ma mine luwo mondo wane kaka inyalo lok gima dhi nyime e gweng'. Nikech sama ji onge but town to jok ma gintiere godo en mana sirikal mwaluongo kanyo ka national government, kaluwore gi provincial administration to kata county to gi jok moko mawacho ni council of elders. Jogi te onego bed ni ka mama wuok ni ywak ni lope imaye, kokamano tikawe, kokamano to induse, to nyaka obed ni gin ema onego bed ni giteno minegi ka gichung' negi ratir mondo gine kaka ginyalo konyogi. Nikech sani eri kawuono wan Uriri to en gima waseyudo katimore Rongo, Nyatike, Kuria, kuonde te ma wasedhiye, mine ywak aywaka wach lo, wach lo, wach lo. To en lo mimayogi. To jok mamayogi en jok momew. Koro giwacho niya, ang' nalos nade to aonge ng'ama tena. Koro wabiro kae mondo wanyisgi niya, wadwa mako lwetu. Wadwa ni mondo ulosi to wadwaro ka waluwo bang' wach ma gigelo ni mondo wane kaka ginyalo kok duoknegi lo to nitiere kaka ratichgi ginyalo yudo nikech gidwa loso to gibo wuok oko. Sama wuoyo wach lo mondo ng'ato yang ne lo mare samoro obok ok ang'e ne mine mosebedo kowuoyo kata mon lietegi bende gin gobok mag lo gi koso nitiere pek bende yudo obok malo manyiso ni koro ma lope koso ere kaka lo gimagi ka gin gobok mag lopgi. Ing'e ni mano e chandruok maduong' ni lope ma wantiere godo kae pod nitiere nying kwaro ma kwaro ma kwaro. Lo ma wan go iwacho ni inyalo wach ni en lo mar clan. Koro kaka umedo e kaka induso ni induso ni induso ni. Chon ne nitiere ni kidonjo e dala inyisi ni mama ng'ane mane puothi, mama ng'ane mane puothi. To wach lo, chandruok mar lo donjo ka mamano jaode osetho. Kokamano to ni en gi lo maduong' tipenjo ni mama ni timo ang'o gi lo machalo kamano. In mana miyo. Ichako penj ni adiera be in chi dala ni eri, adiera be magi magi nyithindi. Especially ka koro in gi nyiri, koro iwacho ni in ok onego bed ni in gi lo. To thothgi onge gi gima waluongo ni title deed. Thothgi nomigi lo nikech nonyuomgi. To chon ne nitiere kata kaka ninyuomi to chief nong'eyo kata jok manitiere ka nong'eyo ni mano puoth ng'ane. Sani kata king'e ni en puoth ng'ane, mondo iyud ng'at machung'ni ka yieni en gima tek. Nikech koro wa ji owete oseriwore moseriwore koro ji neno ni an aboteno ne ng'ani to thoth mine ema hinyore. Mar ariyo, samoro ka wuon paro osetho to nitiere kalatese monego bed ni in godo minyalo wacho ni magi ema ng'iso death certificate kata kitambulisho. Iyudo ga ka mine onge ga gi gigo. Koro giwuotho kendgi. En obedo ng'at achiel ang' nowuoth gi wuode to ka en dala madoho to in ema mogik mano ema koro pekni nitie. Koro gima wawacho niya, wadwaro ni ng'ata ang'ata wakonyogi nikech wadwa neno kaka wanyalo miyogi sauti to sauti mwamiyogi ni en platform mwaloso kawuono. To mar ariyo en winjogi, mar adek en konyogi nikech sama ikonyogi e kaka koro jok madwa temo gino bang'i boneno niya kare nitiere kony manyalo wuok from oganda kikundi moro manitiere manyalo hakikisha niya kitime ting'e ni ng'ato nitiere madonjo to gi mine be kong'e ni nitiere ng'at kuma ginyalo dhiye be mano nyiso ni gin be gibo wuok mang'eny ka giwacho ni an be konya, an be konya nikech kawuono waromo mana gi mon matin to wang'eyo nikech nwachako gini nyoro ji nitiere gi chandruok mang'eny. En gima onego bed ni wawacho kamoro amora. Emomiyo adwa goyo erokamano ni un uchopo ka mondo une kendu, mondo une kaka un be ka ji wacho stochgi, ere kaka inyalo konyo. Mama moro nyisowa kaka puothe ma wuon gi nonyiewo ma gisedhi nyaka e land control board, consent letter osemiye, koro en mana transfer mimiye title deed. Ni to puodho ikawo tikete nying ng'ato, ng'ano biro momuko dalagi to nyaka sani pod ogurore kanyo. Pesa loso, pesa wuotho. Kendo mar ariyo, ochako otim mana kamano. Osego report, osego report, onge gima timore. Ing'e ni mago wadwa niya, ilando matek maduong' mondo ng'ano be wamulikae. Nikech gima otimono orach. To koro wan wang'e ni samoro wan be pesa buogowaga. Ka ng'ato nitiere gi pesa mang'eny, ikia ni idwa chako nade. So magi stories mwawinjo to magi stories mwadwa golo oko. Mondo wane ni serikal kisewinjo gini, wadwa neno kaka idwa wuotho mondo ine kaka idwa teno minegi. Erokamano, ok ang'e ni in gi wach midwa medo matin. Bi mana dakika machuok, bi bi gi mbele ka dakika machuok. E kuong iyangnwa gi nyingi, iluongi ni ng'a? Erokamano, an iluonga ni Philip Nyawara, atiyo gi migawo miluongo ni National Legal Aid Service. National Legal Aid Service en migawo mar sirikal, tijwa en mar neno ni dhano ma mwananchi ma kawaida ni oyudo ratiro mare. Koro wan gi ofis abich Kenya mzima, lakini sahi an to awuok e apiswa ma Kisumu. Cases mag lowo, joma manyo ratiro mag lowo ma ochopo e apisu chalo nade to usekonyogi e yo machalo nade? Erokamano, anyalo wacho ni kuom higni 10 mwasebedo kwatiyo Kisumu ka, achiel kuom kes mwayudo ka ng'eny ahinya gin cases mag lowo. To mag lowo ohinyo bedo mar lowo jok mane onyiewo lowo to kamoro pok giloso gigi maber, kata jok monego tim gimoro miluongo ni succession. En ni kamoro en e lop ng'ama nosewewa kata ng'ama nosetho, to kamoro pok otimo gik mowinjore ni mondo mi otim. To gima wasefwenyo kuom ndalo mwasebedo kwatiyo higni 10 go, en ni achiel kuom gik ma wayudo kuom japiny ma kawaida en ni ji mang'eny kamoro pod ok ong'eyo okenge. Doho nitie miluongo ne alternative dispute solution method, ng'iyo yore machielo mag tieko magi ma ok ji odhi e doho. Ok ang'e ni kaka joma osebedo ka wuoyo gi jok ma weche mag lowo gi, bende yorni tiyo bosekonyo, be inyalo kete makare mondo watiek cases mag lowo to ahinya madhi e doho? Erokamano, iwacho adier, chik mar Kenya kare 159 wacho ni ok ochuno ni weche duto nyaka ter e doho, nitie moko minyalo tiek oko. Koro mano be watemo embrace gimoro miluongo ni alternative justice system, ma kamoro nikech ing'e ni wach lowo kamoro nyalo bedo ni joma ae area no kamoro ong'e wachne molo kotere e court, mano namba achiel. Namba ariyo en ni e doho seche moko wayudo ni kokaw kes mar lowo to kamoro nyalo tieko muda makatin to higni 2. Koro watemo mar mondo mi watudre gi jodongo ma kata ng'eny buche mwabedo ka watemo ni mondo wabede gi ruodhi to gi jotend gwenge mondo ma jodongo mondo mi wane kaka gin be wanyalo ketogi mondo kuonde ma shida nitie to gine kaka ginyalo konyo, nikech doho waseyudo ni dhungruok mag buche nitie kuno, koro miyo gikawo time mang'eny. Koro mano be achiel kuom gik mwatemo timo mar mondo mi wane ni dhano mwananchi ma kawaida oyudo ratiro mare e yo mayot ma ok otiyo gi pesa mang'eny kendo ok okawo muda mang'eny, nikech wasefwenyo ni cases mag lowo kamoro koter e court to kokawo muda matin to higni 2. Koro kuonde mwatiyo watemo tiyo gi joma moko mondo mi wane ni giyudo ratiro e yo mayot kendo e saa mapiyo. Erokamano ahinya kuom wach ma kamano. Erokamano. Kinyalo winjo mago moko kuom joma bende nyaka sani osechopo ka mar ng'eyo ni to oganda nyalo yudo yo kanye mayot mar tieko cases mag lowo bende nyaka sani koro osebedo kokwako ahinya kaunti ma Migori. Iwinjo ka giwacho ni nitiere cases mathoth madhi e doho. Gin cases mag lowo. Moko kuom gin moko ma inyalo tiek kata e kor gweng' kitiyo kod yore mamoko mag tieko cases gi. Ka bende pod wago tach ka mar ng'eyo ni to e giko modiochieng' ma kawuono be jogo mantiere kod cases mag lowo be gidhi yudo yo makare mar tieko moko kuom cases bende nyaka sani gisebedo ka giluwo e kinde mathoth kokalo kata e doho. Jo Juma, erokamano ahinya ibago twak e makare kendo geno mara ni tiegruok ma kamano bo chopo ne nyaka jogo ma ok oyudo thuolo mar chopo e kar romo mano ma gintiere kanyo kinyi ma kawuono. Kama chielo nyako romo gi jong'wa dhi nyime kod twak to sani nitie sigana molosnwa ka kod Chris Owino ma en sigana motenore kod gigo ma sirkal bende ne otwak e odiochieng' manyoro. To penjo maduong' mantiere ma bende jopiny osebedo ka penjo ni en ang'o mane ochuno ahinya ni nyaka gidhi gilos mana ka gintiere kar jot ma jatend piny Kenya. Bende en paro mar komiti ma ochung' ne weche mag omenda e od bura koso en paro mar sirkal kokalo kuom jatend piny Kenya ma bende otelo ne kweth mar Kenya Kwanza e pacho kae. Mathoth pod nitiere kar ka wan ka kod Kennedy Ondiek kod Robert Nyasuna ginonwa kendo gilerno yo makare ni gin to gin ang'o matimore ga kacha e od bura kaachiel koda gik mathoth bende mantiere oko koni kaka ginene nyaka sani. Wawinj ane sigana kae to bang'e waduog wadhi nyime kod twak. Bang' goyo korgi kuom jumbe buora ewi paro mar chik mar omenda mar 2024, piny owacho mar Kenya Kwanza ogoyo bade piny kendo wito oko moko kuom osuru mane jopiny ojurgo. Had a very robust engagement the whole morning from 7 a.m. this morning, reviewing the finance bill of 2024-2025 that was submitted to the National Assembly. E romo mar jo od bura mag Kenya Kwanza mane obag e kar romo maduong' mar jatend piny e buore Nairobi, piny owacho oiwa ng'ich kendo winjo ywak mag jopiny e wi osuru mamalo. We take this opportunity to tell the country that we have listened to you. We have heard you, and the committee has briefed the parliamentary group on the proposed changes that they have proposed to the Finance Bill of 2024-2025. Romono mane otelne kod jatend piny William Ruto ong'ado mar wito oko paro mar juogo makate osuru mambalang' mar atamalo 16. When we started the public participation in Finance Bill of 2024, we did make a promise that that public participation would not be an exercise in futility. We have listened to the view of Kenyans, and we are all in agreement that there are two things that we must do. One of them is that we need to protect Kenyans from increased cost of living, and therefore the proposed 16% VAT on bread has been dropped. Paro mar chikno ne dhi juogo makate osuru mar atamalo 16, gino mane dhi ting'o malo nengo chiemono ma itiyo kod thoth oganda jo Kenya, wach mane okwed kod jopiny kaachiel kod josiasa mag Azimio. Piny owacho bende ogoyo abautan ewi paro mar juogo weg geche osuru mar atamalo 2.5. We have agreed that the motor vehicle tax cannot be amended through an income tax act, and also pegging it on insurance would cripple the insurance business and make it very difficult, especially for those Kenyans who take that party insurance, and therefore that proposal has been dropped. Paro makamano ne okwed mokalo kod weg geche mane neno okang' makamano kaka juogo gi osuru nyadiriyo bang' goyo osuru e kinde nyiewo geche makamago. Paro mar chik mar omenda mar 2004 ne oyudore e mbero maliet ewi chenro mar medo osuru ma sirikal juogo jopiny e kinde ma gioro pesa ka gitiyo kod sime maggi mag ong'we yamo. Kata kamano, jakom komiti mar omenda Kuria Kimani wacho ne gichopo e winjruok mar bolo oko paro makamano bang' winjo ywak mag jopiny. Transfer of mobile services is a key concern to many Kenyans, and therefore again we have proposed that we do not have any increase on taxation or mobile phone transfer. Oganda jo Kenya bende koro nyalo buonjo tok piny owacho wito oko paro mar juogo osuru mo mag tedo, okang' mane dhi medo nengo chiemo. Kuria Kimani bende ogolo oko paro mar juogo osuru tawel mag ria ma itiyogo kod nyithindo ma olos e pacho kae. Kaluwore kod Kuria Kimani, osuru makamano koro ibiro mana juogo taulo mag ria ma iloso e pinje ma oko. Imposing this on locally manufactured goods would again increase the cost of those locally manufactured goods in the country and stand a risk of making them not competitive in the East African market and globally. Therefore, this eco levy will only be chargeable to imported finished products. Ber mar lokruok makamano dhi kelo ne oganda jo Kenya pod ok ong'ere kaluwore ni thoth taulo mag ria ma itiyogo e pacho kae wuok e pinje ma oko. Jo od bura koro dhi yudo thuolo mar twak ewi paro mar chik mar omenda mar 2024 kaachiel gi goyo ombulu e wiye. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Haya, e duto mantiere kar kae gin gik mathoth ahinya ma onego bed ni orango kar kae. Atamalo 16 mano ewi mano VAT maniketo kachiwo makati, nitie maga mag weche mag omenda bende ma ogol ewi nyamburko atamalo 2.5, excess duty bende mantie kanyo e weche mag modhi mag tedo kod mamoko mantiere kar ka. Gin gik moko manya wacho ni okelo fungruok ne oganda kose nyalo kete e pim machal nade nyaka sani kamae mantiere kar ka. To wacho ni ero kamae dibed ni e chal mar wach. Nitie kama chielo bende ma Azimio ne lero kar kanyo ni nyakelo pek ne oganda medruok mar siling 9 e lita ka lita mano mag modhi ma pacho. Yeah, ndiyo gigo mogol go eko koro bet nenore ka oduoko chien liet mane nitiere kaluwore gi ineno kata noket osuru e financial services transfer mar M-Pesa kata pesa machalo kamago mabedo transferred through mobile. Ineno ka most jowa duto te sani Kidwa oro pesa dala, kidwa nyiewo gimoro, kidwa timo ang'o, iyudo ka M-Pesa watiyogo mang'eny kabisa. Omiyo gigo ne dhi hinyo japiny. Lakini kata kamano, nitiere gik moko ma pod odong'. Ineno ka owach ni ogol osuru e gigo milosogo towel mag riak kata kaka sanitary towel ma bedo manufactured Kenya ka. Lakini oket osuru no e, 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 e goods go eko migemo ka oko. Ting'eyo ni taulogo duto thothgi gin maa oko. Kendo iyudo ni maa oko bechgi ni piny maloyo ma iloso Kenya ka. Nikech mana wach osuru achiel achiel no. Omiyo kokew osuru pod oket e, e, e gigo ma wa import ka oko, iwinjo ka giwacho ni pod 16% pod oket e, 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 e bidhaa kata e mwandu ma osetieki kata moselosi motieki ka e pinje maoko. Ibiro yudo ni thoth gigo ma wanyiewo Kenya ka, obed law mirwako, obed mitoka, obed wuoche, obed ang'o, gigo a oko. Nyiso ni japiny pod biro hinyore. Kendo ibiro yudo ni kembe ma samoro uso bidhaa go eko nyalo kata loro. Seche ma giloro nyiso ni jogewa ema olose tijegi. Nikech kata kiwacho mana ni iketo osuru e gik ma oko tigologi e miloso Kenya ka, iyudo ka cost of production mar items thurwa ka, nengo mar, mar loso gik moko kata mar manufacturing iyudo ka pod ni malo kabisa nikech gik moko kaka sitima and taxes pod ni malo. Nyiso ni jo, jo ohala mang'eny neno ni yot mondo gigem gik moko moselos chuth oko, kombe mibete mabeyo beyo ibiro yudo ka gin gik ma oko. Otanda, lewni, kata gik mang'eny gin gik ma pod a e pinje ma oko. Nyiso ni ka osuru kata ka gigole, ok ine kane gitimo kodwa gimiluongo ni mind game. Tiende ni en tugo gi wich. Oketnu, oket, oket, oket gik moko madongo dongo, kaeto dakika mogik ichak igole. Nikech kane en ni ma ne en paro mar finance committee, to finance committee ema ne romo to nyiso jopiny e parliament ni mae proposal manocho bedo, to mae kaka wawinjo duond jopiny, koro mae kaka wakete. Kineno ka gidhi e State House to ker ochung' ng'iyo kaka giwacho wechego, nyiso ni ker nigi lwete e wach mar choko osuru. Ma ok onego bed kamano. Onego bed ni paro mar chik mag choko osuru a e bunge. Nikech bunge ema ni kod representative mag jopiny ma kamoro amora. Kendo wach mar choko osuru ok nyal bedo wach mar Kenya Kwanza kendgi, kata wajumbe ma Kenya Kwanza. Kendo awa matin. Ok onyal bedo paro mana mar Kenya Kwanza. Nyaka obed paro mar jo Kenya duto kokalo kuom wajumbegi ma giyiero e od bura. Nyiso ni seche man ineno committee mar finance, Finance and Planning Committee mar Parliament oting'o ji moa e mrengo duto te. Omiyo nonego bed ni en responsibility margi mar wacho ni eh wayie mae achiel ariyo adek ema nyocha waketo to ma gi ma gi ma ema wagolo. Ok onego bed ni en gima ipedho nwa gi sirkal. Nyiso ni seche mopedhe gi sirkal, Cleophas, en gima ker nie iye kendo ok wanyal ng'eyo adieri matut. Nyiso ni koro sani kaka kawuono wae maber, wadhi e second reading mar this bill. Onego bed ni wajumbe koro dhi ng'iye matut. Matut nikech kineno ka ker ochung' to ng'e maler ni nitiere gimoro ma pod odong' e iye kanyo. Kineno kogolnwa mago ogol ogol ogol, nyiso ni nitiere gik moko matut ma pod odong' kanyo. To Robert, jomagi monego kare o present bill machalo kama ka ok en sirkal, nikech sirkal ema golo weche mag budget. Sirkal ema golo, to kaeto itere e committee mar parliament. Seche mose osebedo proposed, to tere e committee mar parliament. Koro sirkal golore sechego. Ma ok iyiere gi wach mar committee mar od bura mochung' ne weche omenda dhi e kar jot mar jatend Committee mar od bura mochung' ne weche mag omenda ne ok odhi State House. Joma nodhi State House ne gin jo Kenya Kwanza. To yudore ni jakom mar committee no en ja Kenya Kwanza. Joma nineno kacha ok en committee. Joma nonego ogolnwa wach mar proposals gi eki ne en committee mar parliament. Nyiso niya, pod wachich kodgi ahinya e wach e kata mana gik ma gigologo eko gi gik ma giweyo. Nyiso ni pod wadhi ng'iyo matut ahinya paro ma pod odong'. Aya, erokamano ahinya kuom paro mantie kanyo. Jakom mano Kimani Kuria ne ochopo kata kendo achiel kuom jogo mane oloso kar kanyo achiel kachiel. Nitiere paro mathoth ma pod nitiere kar kae kotenore kod lokruoge mane ochwal. Kennedy Ondiek, iwinjo kanyo ka Robert Nyasino oseloso to pogruok ni donjo kama chal nade? Yiena educate my brother Robert. Okay, And educate. adwa educate very humbly. Sama educate jo Kenya mamoko. An ase serve e county assembly ma he has not served. Kendo ase serve e county assembly ka an member of majority leader, majority party. My majority leader was there, budget chair ne there, finance committee chair ne nitiere. Obviously, in any ruling party, budget chair must come from the ruling coalition. Onge chieng' ma budget chair can never come from opposition, from minority, never. Finance committee chair must come from the ruling coalition. Majority leader must come. The three important, and the majority whip, four important positions. Onge chieng' ma ginya dhi ne opposition. Manyiso niya, another thing machaka educate, en ni process mar bill making, en ni the executive propose the bill, then itere parliament through the right office. Kendo tineno kotere gi the either budget chairman of finance committee tere, or majority leader tere, or the budget committee chair tere. Kopo ni finance committee chair onge. Ka finance committee chair nitie kaka wan gi Kuria, he does his job. Ka ne committee mar parliament ma deal gi the finance bill odhi oromo in Naivasha, nitie ng'at ma must be briefed first as to the report magidhi table in parliament. Onge kaka president can be shocked na report osebedo tabled in parliament. So it is not wrong mondo mi committee no nodhi to the president to update him. And sama president bedo updated, obedo updated in a formal meeting miluongo ni a parliamentary group meeting mariwo the leadership, related ministry, to gi the members mag parliament ma form the Senate and also form the National Assembly. Mano my brother Shun onego ng'e maler kabisa. Kata chieng' modonjo e parliament, kata chieng' ma wan kode e parliament, wabiro ng'eyo. Chieng' moneno ka en e ODM to an e UDA, to wabiro romo e State House. Gin ginyalo manyo kiosk kama girome, nikech gin gionge gi State House. Ing'e ni opposition onge State House. And the being ni kosa ni be opposition leader, ok wang'e position mare. Dong' ka koro gionge gi kama girome, ne giromo me parliament. It's not wrong. Nikech gin ginyalo romo anywhere. But onge kaka inya expect president ka dhi romo gi the parliamentary group mare, odhi orom kodgi kare, koso odhi orom kodgi kure. The State House is the residence mar the president. Koro dhi wabunge State House is not wrong. Mano emomiyo kata wabunge wa mano dhi e State House romo gi president, ne bedo vilified for nothing. Nikech mano e kama president odakie, according to jo Kenya. President wa koyud kohinyore kamoro ma ok State House, to wabiro penjo ni kuro nodhi ome ang'o. So, finance bill masani okelni, owadwa, nitiere gik mang'eny mane president and the government propose. Sama ng'ato oketo proposal, ok onyiso ni proposal no en ema nyaka odhi oti. An ayalo ka kendo achako anuoyo ni maka wa proposals ne gin gigo eko milieko. Koro gimolieki emomiyo wan gi gimiluongo ni parliament. Emomiyo asebedo ka blame wabunge wa e finance bill mar 2023-2024. Napenjogi niya, ne utimo ang'o e bunge? Bunge kacha cha nitie gik moko adek mitime. En negotiation, tiende ni lomba, itemo go lomba ni yawa. Kopo ni ma en kama, ok watime uru kama. Then ichaki ma idiero ng'ato, iluongo ni lobbying. Iwinjo diere, idiere ni please owadwa. Tiende en hot mitime lobbying, mano diero ng'ato. Then en lot mitime winjruok, negotiations, gin agreements. Koro ka wabunge wa, ging'e ni gionge numbers, gitin. Iwinjo, wabunge mag Azimio tin, to gionge numbers. Koro ok unyal kedo nugo firimbi nuringu wuok e parliament. Gimunyalo timo en madhi mbele sani. Kendo adwa wacho ni Opiyo Wandayi sani, ok asewinjora kode gik mang'eny, but gima Opiyo Wandayi timo sani nyiso leadership. Okawo wabunge ka, oketo piny, kata ka oparo ni Sudi nyalo wuoyo marach, to oluongo Sudi. To obedo go piny, okoni bwana Sudi, you know, hapa kwa mafuta ya kupika ni mbaya. Hii ni mbaya. Sudi be yie ni mbaya. To giwinjore gidok giwacho fine, mano wagolo oko. Mano miluongo ni lobbying, mano miluongo ni negotiation. Koro kwa dhi e parliament chieng' midhi go kura. Ok expect war moko ma Babu Owino gini lando ni it will be war. You can't have war against ng'ama nigi numbers moyingi. So the only thing, dolri tiwach ni fine, okay, un ero ung'eny. To ka wagolo mar mtoka ni kende, to waweyo mar sanitary towel, to waneno ka nyithindo pod hinyore. Kifeel ni represent interest mar nyithindo, then iwuoyo kode, tiwuoyo kode. Ok inyal gero gimoro gi goruok, because the president, ni, the pa, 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 government nigi police, Cleophas, an government nigi naneno everything. Emomiyo koro awacho niya, wawe jowa to mondo matiyo e parliament. Because sani, jopiny noseywak, president gi government nosewinjo, osetimo amendment ma necessary. Gicha pod iyale, koka en e second reading. Koro bang' second reading, gichak giwacho ni, okay, fine. Bang' this one, waneno ni mind is wrong. Koro chak ugol ma, then koka wadhi oko, nikech finance bill to nyaka dhi kadhi. Erokamano. Second reading miwacho no nitiere ka. Yes. Paro mar Chenyo Koro Jwang' jakom mar komiti mochung' ne weche mag omenda Kuria Kimani loso sani. Wawinj ane sani ka koro ochwale e od bura kacha achiel kachiel. They have to support their aging parents. Some of them really contributed their many years of public service to serving the people of this country. So we are therefore providing for an incentive for them that when you are actively in service, please save for your medical post-retirement medical scheme. And we are saying, when you make this contribution to your post-retirement medical scheme, that contribution will be tax allowable to up to 15,000 shillings a month. And this will really help that when we grow old, the times when parents would rely on their children to support them when they are old, the times when children were seen as an investment needs to end. When someone reaches their age of 18 years, they should be allowed to drive by themselves and support themselves and the family by us during our active lives investing heavily on our retirement. This is not to mean that we don't support our parents, but just saying that let us, all of us who are working now, work hard to make sure that we put measures such as this one, saving for our post-retirement medical scheme, so that we do not burden our children with our medical costs when you are old and not working. Clause 12, Honorable Speaker, proposes to introduce the advance pricing agreement. This committee supports the proposal for an advance pricing agreement since it will enhance revenue determination in entities that belong to multinational groups or trade with related persons. Further, this will lead to allowing a seamless implementation of the agreements. The committee recommends enactment of regulations. And I need to emphasize this. The committee recommends Kenya Revenue Authority to enact regulations to address circumstances where KRA cancels advance payment agreements to allow the taxpayer the right to appeal, among other concerns. This proposal is also to align, Honorable Speaker, with our tax laws on international best practice and prevent profits shifting and base erosion. Clause 21D1, Clause 21DJ, Honorable Speaker, the committee endorses the bill's proposal to introduce withholding tax on interest from bonds, notes, or securities with a maturity of less than 3 years. This measure, Honorable Speaker, aims to promote long-term investment and ensure that government revenue from such payments is consistent with other forms of income. Clause 23, Honorable Speaker, proposes subjecting amateur supporting associations to taxation. This committee acknowledges that while the proposal aims to tax these associations, it recommends deleting the proposal to foster investment in the sector and to encourage the nurturing of sporting talent. This decision is intended to incentivize and support the management of youth talents through sporting activities. Honorable Speaker, we have seen, for example, the Talanta initiative. We've seen these athletic camps across the country. So this proposal to introduce taxation on this Talanta, the Talanta Hela initiative, all the athletic camps in this country, we are therefore saying, please, let us allow these sectors to drive, let us support talent, let us support our young people to make their money through talent, through these amateur supporting associations. Clause 25B1, Honorable Speaker, the committee retains the 15% preferential tax rate for the construction of 100 units of affordable housing. This incentive aims to encourage and stimulate investment in the affordable housing sector across the country. Clause 34A1, AA, and AB, the committee proposes to delete the proposed VAT on aircraft spare parts. This decision was considering that many airlines operators in the country provide maintenance and repair services to both international and domestic airlines. Implementing a tax on aircraft spare parts would increase the operational cost for airlines in Kenya, potentially impacting the country's competitiveness as a regional aviation hub. This amendment aims to support the growth in this emerging sector within our country. Clause 34, 35, Honorable Speaker, this is about the provisions under the proposed amendment on the VAT Act. The committee adhered to several guidelines, including zero rating only the most essential consumption items for household and for agricultural inputs, exempting inputs used in the manufacturing of medical services, safeguarding the financial sector by restricting VAT on services, taxing goods and services where only value is added in the production process, and exempting specific inputs to include local industries. Based on this principle, Honorable Speaker, the committee proposes to zero-rate items such as ordinary bread, unleavened bread, gluten-free bread, and inputs on raw materials for manufacturing agricultural and pest control products, agricultural pest control products themselves, and the transportation of sugarcane from farms to milling factories. And Honorable Speaker, the question has been asked, why sugarcane? Why not any other product? And I would like to tell Kenyans that out of all the agricultural products that we have in this country, the most bulky one in terms of weight is sugarcane. And therefore, the largest cost in the value addition on sugar is the transportation of sugarcane, Honorable Speaker. Additionally, the proposal is, we have proposed zero rating of locally assembled and manufactured mobile phones, among others. Honorable Speaker, this House made a decision last year to zero rate local assembly of mobile phones. As a result, we have seen institutions such as the African Device Assemblers of Kenya assembling a total of 400,000 phones every month. They have created employment for over 1,000 Kenyans. We are now, in fact, Honorable Speaker, they cannot satisfy the demand on the supply of these phones in this country. We are telling Kenyans, it is possible to manufacture our things here. We do not have to import these things from other countries. We can support our manufacturing and make sure that we consume and use only those products that are locally manufactured. The committee further recommends exempting several products from VAT, including the issuance of credit and debit cards, foreign exchange transactions, sanitary towels, diapers, and services to local film agents. Clause 39, Honorable Speaker of the bill, proposes the removal of provision granting relief on excess duty to manufacturers of accessible goods and providers of internet data services. The committee recognized that excess duty, similar to VAT, considers input and output tax for manufacturing of accessible goods. Removing, therefore, Section 14 of the excess duty would prevent manufacturers from deducting excess duty, thereby potentially raising production costs and necessarily leading to higher prices to consumers. This deletion aims to safeguard Kenyans from increased prices of essential commodities. Honorable Speaker, it is East African community practice that excess duty on inputs become a tax allowable expense to manufacturers. And the risk of passing this Section 14 as proposed in the bill would mean that we would potentially make it cheaper for someone to go and manufacture in a different country and then import into this country duty-free. And therefore, this committee was very conscious on the need to protect our manufacturers and make sure we buy Kenya and build Kenya. Clause 39 proposes the removal of the provision granting relief on excess duty on accessible goods. I have explained that. Clause 42, Honorable Speaker, addresses excess duty on goods where the committee is guided by the following principal criteria. Exempting goods from locally manufactured goods, exempting products to prevent increases in consumer prices, improving the administration of excess duty for ease. Based on this principle, therefore, the committee recommends the following. Exempting vegetable oils, fertilized eggs, and clinker from excess duty. Honorable Speaker, I would like to explain what the difference is between these eggs. We have what we call table eggs. Table eggs is ready-to-eat eggs that we eat here at our restaurant or our homes. We have incubated eggs, or what we call fertilized eggs. These are eggs that are ready to hatch. These are the ones that give us, for example, the one-day-old chicks. Honorable Speaker, as a poultry farmer myself, I attempted, when I was buying my one-day-old chicks, I was told that I needed to wait for 4 months before I got the one-day-old chicks, Honorable Speaker. This means that there is a great, the supply of fertilized eggs in this country is much lower than that of table eggs. However, we need to protect our eggs from imported eggs from other markets. Therefore, a few years ago, if you remember, Kenyans were eating eggs from Uganda at the expense of eggs that are laid by our own chicken here. It is plausible. It defeats any reason why we should allow an egg laid in a different country to land into a country at a cheaper price than eggs that are being made by our farmers here. So we have therefore introduced, Honorable Speaker, imposition of excise duty on imported table eggs, on imported onions, and on imported potatoes, so that we protect our onion, our poultry, and our potato farmers, especially in Molo and Nyandarua. Based on this criteria, Honorable Speaker, the proposal to exempt them from excise duty, vegetable oils, and fertilized eggs from incubation, amongst other things, is what we use under this consideration, Honorable Speaker. Further in keeping with the tax system's predictability, the committee proposes to maintain the current rates on excise duty on imported motorcycle, plastic, onions, potatoes, among others. And again, I want to explain here that excise duty has been proposed only on imported, completely assembled motorcycles. We have had local capacity of our manufacturers assembling our own motorcycles. Let us ride motorcycles that are assembled in Kenya. When we export these jobs to China, when we import these completely locally assembled goods from China, it means three things. One, we are exporting our jobs to another country. Two, we are eroding our foreign exchange, because once we do those importation of those goods, we have to use our dollars. And that is where it took us last year with the deterioration of our Kenya shillings going to as low as 167 shillings, Honorable Speaker. Three, we are certain of the quality of that particular product, because you can go to that plant, you can go to that factory and ascertain the quality of those products, Honorable Speaker. In addition to creating employment to our young men and women in this country. With this regards, Honorable Speaker, to excise duty in services, the committee was guided by the need to keep the consumer prices for certain services low and then to ensure stability in terms of the rate of excise duty. Based on these criteria, the committee proposes to maintain the prevailing rate on money transfer services by banks and financial institutions and money transfer services by cellular phone providers. Honorable Speaker, you've had the popular Tuma na ya Kutoa. So we want to make sure that that Tuma na ya Kutoa is not increased so that we retain the current rates that is on our cellular mobile transfer services. Clause 44, Honorable Speaker, proposes an increase in the import declaration fee to highlight a reduction from 30.5% to 2.5% in the Finance Act of 2023. This resulted in a significant revenue loss of 10 billion shillings, impacting the implementation of 2023-24 budget. And this, therefore, Honorable Speaker, you have seen in a record two supplementary budgets that have led to a very huge cut on our expenditures. And this is because one of the decisions that we made was a reduction of IDF last year from 3.5 to 2.5% led to a revenue loss of 10 billion shillings. Honorable Speaker, Clause 45 and 48 proposes the introduction of an eco-levy to mitigate environmental damage and pollution caused by imported finished products in Kenya. The committee emphasizes that this levy should exclusively apply to imported finished products, therefore safeguarding local manufacturers who are already adhering to what's called the extended producer principle. Regarding to a stakeholder feedback and to mitigate price impacts on essential goods, however, the committee recommends excluding motorcycles, bicycle tires, wheelchairs, three-wheel motorized vehicles, which you probably know as tuk-tuks, and wheelbarrows from this levy. Additionally, the committee proposes reducing the eco-levy for select finished goods. These adjustments are intended to balance environmental protection with consumer affordability and local manufacturing interests, Honorable Speaker. Especially on the area of e-waste, Honorable Speaker. Whatever products, these products, when we import them, when we import that phone, one day that phone will die ultimately. So we are saying, let us have a fund through the restoration fund where which provides resources to ensure at the end of the life of that product, there is money that is used to restore, to either reuse, recycle, or restore the impact of that product to the economy, Honorable Speaker. And for example, how that fund is already working. Now, if you are doing mineral exploration in this country, and you go and dig up when you're doing your quarry or your mineral exploration, you are required to pay a bond so that when now you finish your exploration, there is money to restore that land to its original state, either, for example, by converting it into a dam or filling it up. So this is similar to that. And you've seen this work in other countries, where when at the end of use of a phone or a computer, those phones are taken, those computers are taken, and they are either used or recycled, Honorable Speaker. And it's also important to mention that the responsibility of the payment of this eco levy is not on the consumer. It is on the manufacturer in that country of origin. And this, again, is in line with best practice. It has been introduced in Tanzania. It has been introduced in several countries. And most of these larger manufacturers are more than willing to pay this eco levy to make sure that the products that they produce at the end of the life of that product, they're able to be collected, to be reused or recycled to prevent the eroding of our environment, Honorable Speaker. Clause 47 introduces the Export and Investment Promotion Levy to address declining exports and increased imports, especially for locally manufactured goods. The company's objective is to safeguard the local manufacturing sector against unfair trade practices, enhance its competitiveness, and foster a sustainable and inclusive export environment. The Export and Investment Promotion Levy is expected to have several impacts on the manufacturing sector. One, it will support local manufacturing, aiming to increase the sector's contribution to GDP from 7% to 20% by 2027, seeking to level the playing field for local manufacturers struggling against cheaper imports, reducing over-reliance on foreign goods and services, and this levy will generate revenue to facilitate the development of the manufacturing sector and incentivize investments by local, small, medium, micro, small, and medium enterprises. Based on this goals, Honorable Speaker, the committee proposes imposing the Export and Investment Promotion Levy on articles such as leather products and imported footwear, denatured ethyl alcohol, ceramic sinks, and wash basins, among others. Additionally, the committee supports Secola's proposal to exempt craft liner, uncoated craft paper, and ballast from the levy. Regarding the motorcycles, Honorable Speaker, the committee suggests implying the levy only, again, on fully built imported motorcycles. This measure aims to design a proper and promote local manufacturing, enhance competitiveness, and support sustainable economic growth in our great beloved country, Kenya. Clause 51 and Clause 57 proposes the integration of electronic tax system, eTIMS, with data management and reporting system. The committee acknowledges the implementation challenges on eTIMS, especially on our small-scale farmers or subsistence farmers and microfinances. Therefore, the bill, the report proposes, our report proposes that we exempt those farmers and those small businesses with a turnover less than 1 million shillings from this registration, and impose that responsibility on the traders, so that they use what in tax terms they call reverse invoicing. To address this issue, Honorable Speaker, the committee is guided by the international jurisprudence process called de minimis non curat lex. In terms of the law does not concern itself with trifles. The law does not should not concern itself with trifle matters that would hinder even tax administration. And this, Honorable Speaker, is why we are proposing exemption of subsistence farmers and micro-enterprises with a gross turnover of below 1 million shillings from this requirement. This exemption aims to facilitate their participation in the form of business transactions without the burden of electronic invoicing requirements. Furthermore, Honorable Speaker, the committee suggests to KRA to ensure guidelines on the this operationalization is addressed effectively. These guidelines would provide clarity and ensure smooth implementation while supporting the integration of small-scale farmers and micro-enterprises into the formal economy. Clause 56, Honorable Speaker, addresses the issue of agency notices. This is aimed to resolve ambiguities regarding their validity. The committee recognizes the necessity to provide a mechanism to lift agency notices in Kenya where taxes have been fully paid pursuant to a court order. This provision seeks to ensure clarity and fairness in tax enforcement practices, allowing the timely removal of agency notices once obligation has been met through a judicial process. By establishing clear guidance, Honorable Speaker, for lifting agency notices under these circumstances, the proposal aims to uphold legal compliance while safeguarding Kenya's rights and maintaining the integrity of our tax administration. Clause 61 proposes the removal of restrictions that require owners of affordable housing units to obtain prior written consent from the Affordable Housing Board before selling their units. The committee supports this amendment, citing the concerns from the public that this provision on the Affordable Housing Act infringes on the constitutional right to property. By advocating for the removal of this requirement, the committee seeks to uphold property rights and ensure that homeowners have the freedom to manage and dispose their affordable housing units without unnecessary bureaucratic handles. Clause 63 proposes granting KRA access to personal data. The committee has raised concerns that this proposal does not meet the constitutional threshold outlined in Articles 31C and D of the Constitution of Kenya. Additionally, the committee notes that Section 51 of the Data Protection Act specifies conditions under which exemptions might be applicable. Moreover, Honorable Speaker, Section 60 of the Tax Procedures Act empowers the Commissioner or authorized officers with a warrant to access any necessary data for administering tax laws. These considerations, therefore, shows the need for careful alignment with constitutional and legal provisions regarding privacy and data protection in implementing this proposal. The decline in levy collection, Speaker, continues to impact on highways, urban and rural roads. Recent heavy rains and flooding like El Nino have again further damaged our roads, and therefore they need to provide more resources, Honorable Speaker, through the appropriations to ensure that we have sufficient resources on the repair of our roads, and especially the low volume seal roads. Mr. Speaker, exploring innovative approaches such as targeted initiatives, simplified tax processes, and enhanced taxpayer education can encourage voluntary compliance and broaden participation in the formal tax system. Bringing more Kenyans into the taxpayer fold, we align our tax revenue collection with economic expansion, enabling us to finance crucial investments in infrastructure, social programs, and sustainable development. Mr. Speaker, addressing these issues proactively and maintaining effective tax policies, we strive to increase our tax revenue collection in line with our economic potential. This, Honorable Speaker, will strengthen our fiscal position, allowing for investment in key sectors such as social welfare programs and infrastructure development, fostering sustainable economic growth to benefit all Kenyans. Mr. Speaker, as we deliberate the Finance Bill of 2024, it is important to actually prioritize measures that will effectively expand our tax base and ensure revenue generation. This may involve innovative tax policy approaches such as incentivizing compliance, simplifying tax procedures, and overcoming barriers that hinder our revenue growth. Honorable Speaker, there are other two proposals that are very critical in this economy. One of them is the amendment on excise duty on cigarettes, where we were applying preferential rates per centiliter to filtered and unfiltered cigarettes. Honorable Speaker, we witnessed heartbreaking confessions of victims of throat cancer after 25 years of smoking. And this is because we were saying they started with the unfiltered cigarettes, then went to the filtered cigarette and spoke for 25 years. And as a result, Honorable Speaker, there has been demonstration globally that there is a direct relationship between cigarette smoking and many forms of cancer, especially throat and lung cancer. It has been demonstrated globally that changing tax regime on or changing taxation on cigarettes actually impact the consumption of those services and has a subsequent impact on reduction of cancer cases. Honorable Speaker, on alcoholic beverages, Honorable Speaker, the proposed amendment to shift from taxation by volume to taxation by alcohol content is also a great welcome a policy idea and aligns with best practice globally, Honorable Speaker. This means that alcoholic drinks that have higher alcohol content will have a higher excise duty than those alcoholic drinks that have lower alcohol content. This, Honorable Speaker, will not just make higher content alcohol more expensive, but most importantly, in the fight against illicit brews, ensure there is safer alcohol available to those that want to take alcohol. Because, Honorable Speaker, we have accepted as a country there are those that want to take and there are those that don't want to take. So those that want to take need to be given access to safe and affordable and healthy, and make sure that those others that do illicit, Honorable Speaker, are discouraged. As we robustly, Honorable Speaker, engage on the convention about the finance bill and critique it, it must be realized that this bill aims to correct around 346 billion shillings only from a proposed 3.9 trillion shillings. We therefore request this House, our departmental committees and our oversight committees and Kenyans in the public to interrogate the expenditure side of this budget as they are interrogating the financing side. This, Honorable Speaker, will lead to a more robust budget-making process, reduce or prevent budgeted corruption, maintain fiscal discipline in the use of our resources by our executive, Honorable Speaker. Because one of the credit cases we face, Honorable Speaker, is the trust deficit on what this will be used. And this House, in our oversight roles, can do a great job in reducing that trust deficit, in ensuring that the taxes paid by hand-earned Kenyans are spent correctly for the success, for the prosperity of the great public of the Republic of Kenya. Without, Honorable Speaker, I beg to support. You beg to move. With that, Honorable Speaker, I beg to move. And who is seconding you? Honorable Speaker, I request my very able Vice Chair, CPA Ambassador Benjamin Langat, the MP for the great people of Ainamoi in Kericho County, to second. Benja. Mr. Speaker, I rise to second this finance bill of 2024. Mr. Speaker, I want to start by thanking your office, the office of the clerk, and the staff, our secretariat, Mr. Speaker, and our members for the good job and the good support that you accorded our committee. Mr. Speaker, this finance bill is one of the most canvassed finance bill, Mr. Speaker. Mr. Speaker, we did organize the public participation exercise, Mr. Speaker, which went all through for almost 10 days, Mr. Speaker. Mr. Speaker, during that exercise, we informed Kenyans that the finance bill of 2020, the public participation exercise, which we were doing, Mr. Speaker, was not a public relations exercise, Mr. Speaker. It was a very serious exercise, Mr. Speaker. And I want to inform the public and Kenyans, Mr. Speaker, that we had them. We have included their views in our recommendations, Mr. Speaker, which was tabled yesterday by the chairman, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I want to thank our members because we sat, Mr. Speaker, we sat sometimes late into the night, Mr. Speaker, and I can say, Mr. Speaker, as a committee comprising both sides of the House, Mr. Speaker, we were 99.9 unanimous, Mr. Speaker, in our deliberations, Mr. Speaker. Mr. Speaker, this House, Mr. Speaker, I want to say this House has already passed the budget estimates of 24-25, Mr. Speaker. And Mr. Speaker, any member who voted for the budget estimate of 2024 because budget estimates are funded by the Finance Bill of 2024. So all of us, if we are supporting the budget estimates of 2024, Mr. Speaker, we should rise to the occasion and support the Finance Bill of 2024. Mr. Speaker, when we went to the elections, we were given the terms of reference. One of them, Mr. Speaker, is we must stop borrowing. We must stop borrowing, Mr. Speaker. And to stop borrowing, Mr. Speaker, we must be able to generate our own revenue. And therefore, Mr. Speaker, even as we talk about protecting the Kenyans, which we have done, Mr. Speaker, we must also help our country to raise revenue so that we stop the shame of borrowing, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I want to say, as I've said, the committee listened to the public participation exercise, and we have incorporated all the negative items, Mr. Speaker, which were in the bill. We have removed all of them, Mr. Speaker. And therefore, this House should unanimously support and vote for the bill, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I want to go to the specific issues which were mentioned in the bill. And this bill, Mr. Speaker, as I've said, Kenyans should note that the bill which was tabled in the House were proposals, Mr. Speaker. This House has the power to amend, to change. I could rather say, Mr. Speaker, those proposals, we can amend everything, Mr. Speaker. And therefore, Kenyans should not fear. We are here to protect Kenyans. We are here to protect our country, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I want to talk about specific clauses. Mr. Speaker, this bill proposes to amend Income Tax Act, Mr. Speaker, the VAT Act, Mr. Speaker, the Excise Duty Act, Mr. Speaker, and also the Miscellaneous Fees and Levies Act, Mr. Speaker. On a more specific issues, Mr. Speaker, the bill proposes to introduce what we call the significant presence tax, Mr. Speaker, which actually targets all the international organizations that are doing business within our country, mainly on online systems, Mr. Speaker. They are making money, they are getting money to their country, but we are getting less, Mr. Speaker. Mr. Speaker, we must make sure that everyone who does business in the country contributes to our economy, contributes to our tax income, Mr. Speaker, and therefore the committee supports the introduction of what we call the significant tax presence system, Mr. Speaker, so that we make sure we tax everyone who's doing business in our country and contribute to our economy, Mr. Speaker. Mr. Speaker, the law as established now gives our companies 5 years to recover their tax, what we call the tax foreign exchange losses, Mr. Speaker. The bill proposes to reduce that, that provision from 5 years to 3 years, Mr. Speaker. When we consider the opinions of the public, Mr. Speaker, we did agree, and we will be moving the necessary amendments that, Mr. Speaker, we must maintain the status quo, meaning that we did not agree that we should reduce it. It is good for the public, for our companies, Mr. Speaker, to be given sufficient time to recover their losses, Mr. Speaker. So, Mr. Speaker, we shall be introducing recommendations to delete that section, Mr. Speaker, which was proposing to reduce recovery of foreign losses, exchange losses, from 5 years to 3 years. Mr. Speaker, the income tax, the bill proposes to introduce what we call motor vehicle tax, Mr. Speaker. And Mr. Speaker, I want to say this was the most contested section of the bill, Mr. Speaker. Mr. Speaker, every presenter who came to the committee, they were opposed. Mr. Speaker, when we read the Income Tax Act, I think Clause 3, Mr. Speaker, says Income tax will be charged on income of individuals and companies, Mr. Speaker. We tried to check whether this tax called motor vehicle tax, Mr. Speaker, fits into the income tax definition, Mr. Speaker. And Mr. Speaker, our honest opinion, Mr. Speaker, was that, one, it was misplaced, because a motor vehicle tax is like an, it's not even an income, it's like an asset tax, Mr. Speaker. So if we tax your asset today, your car, tomorrow we'll introduce what we call land tax. Tomorrow we'll introduce what we call house tax, Mr. Speaker. And Mr. Speaker, we should remain within the law. And therefore we conclude that this tax does not fit into the definition of income, and therefore the committee was unanimous in recommending that we must remove this tax, Mr. Speaker. And it was going to make Kenyans suffer, Mr. Speaker. So therefore, the Kenyans who told us about the motor vehicle tax, I want to inform you that we listen to you, and we are going to remove it, Mr. Speaker, so that we reduce the cost of living in this country. So, Mr. Speaker, those people are relying on this section to make sure that, to talk about the finance bill in the pipeline, Mr. Speaker, we have recommended removal. So people must relax, Mr. Speaker. We are removing it. Kenyans must relax, should relax, Mr. Speaker. Mr. Speaker. Nyakoro Mokejwang' mano jalup jakom komiti mar omenda e od bura kanyo kochiwo en bende kaka osiro paro mar chik omenda manyaka sani osechopo ka saa 5 mar onyango. Wadwa ni watiek chenro marwa mar mbaka oromo, kaeto bang'e wanyalo weyo kanyo mondo ne chenro mamoko mabiro kawuok achiel kachiel e od bura. Ang' ayuda ne wach mabende biro kar kachiel kachiel kuom jowa man go ka e studio Kennedy Ondiek kachiel koda ka Robert Nyasuna mondo gimiwa wechegi mogik ka watieko. Ang'e ni po twak ma kama seche oringo kodwa to bedo thuolo machielo mondo waduog wadhi nyime kata watiek twak mane ochako odiochieng' ma kawuono. Kennedy Ondiek, an kuom wach mari mogik kawuono winjo kanyo gik ma Kimani Kuria bende koro osechiwo kanyo od bura mamolo ma bende jakom mar komiti mar omenda. Erokamano. An aparo ni ka watieko twak ma kawuono, aneno ka gisetable report mar parliament, mar Parliamentary Committee on Finance, kendo yudo ineno ka giwacho ni committee members mane ni Naivasha moriwo jo Azimio gi jo Kenya Kwanza no accept, no yie gi report no 99%. To bende ok waneno ka gichiwo duond jaod bura moro amora manochiwo dissenting voice kata manotamore, nikech committee kamano kopo ni tamori recommendations to gi amendments ma committee okelogo to winjo bed ni ndiko gimiluongo ni dissenting voice. Ok waneno member mar parliament manyiso ni jo opposition gi jo sirikal te noyiere amendments ma koro bedo tabled e parliament. Mar ariyo, adwa wacho ni katiba article mare 209 pod adoke miyo sirikal tekono mar keto osuru mopogore opogore, to kendo en sirikal kokalo e ministry mar finance miluongo ni treasury ema propose ni to wadwa choko osuru machal nade. Budget mane obedo presented mar 4 trillion cha dwaro mondo wabed gi kuma wadhi yude pesa to gi kaka wadhi tiyo gi pesa miluongo ni appropriation bill ma bende pod ang'e ni members ma parliament dhi discuss from next week. But the main thing en ni ok sirikal gomb mondo mi okaw osuru mang'eny, but mondo mi sirikal ochiw services ma jopiny dwaro, nyaka jopiny bende participate. Kaka katiba oketo duty kuom sirikal mondo mi omiwa services, ahinya ahinya article 43 manyiso social economic rights, nyiso ni nyaka wabed bende gi osuru to pesano manyalo konyo sirikal mondo ochiw nwa services. Ok onyiso ni icharge osuru, but maduong' mogik onge ng'ato ang'ata manya yie mondo ogoye osuru. Ka jopiny te ka nyalo yudo ni onge ng'ama igo osuru kamoro amora, ne ginyalo mor. To be anya penjo bende sirikal diyud teko kata pesa moro amora mar loso gimoro amora ma gidwaro kaka skunde, osiptende, nderni gi security marwa kaka oganda. Mano e gima adwa weyo kawuono ni jokama. Sirikal nyaka to chok osuru mondo mi wayud services go eko ma wadwaro. Mano is my own position. Erokamano ahinya Kennedy Ondiek. Wach mari mogik, Robert Nyasuna. Wach mara mogik, Cleophas, en ni ineno gima timore e od bura sani, gi table proposals, gi table committee mar finance kokalo kuom jakomgi, o table pachgi kaka ne gidwaro, kaka nonego bedi, kaka nyocha gidhi giwinjo jopiny, kaeto giduogo, kaeto gi make recommendation. Mano e kaka onego bedi. Ok onego bed ni gichako gidhi gichako gidhi kuom neno president. Bura mane otimore nyoro State House ne en bura mar mobilization, ne en bura mar kwayo jo Kenya Kwanza mondo odhi ogone odhi ogone chik ni odhi support chik mar choko osuru niendi. Nikech king'iyo Kenya Kwanza gisebedo gi tulo gin giwegi. Omiyo president nyaka ne kelgi kamoro achiel mondo giwuo e dhok achiel. Ne ok en kama nonego bed ni proposals mag finance bill imisomonwa. Nyiso ni mano ne nitiere coercion gi weche machal kamago. Mogik, Article 37 of the Constitution wacho ni japiny ka japiny nikod ratiro mar picketing kata ng'anyo mamuol. To ka ning'iyo ng'anyo manye timore nyoro, nye en ng'anyo mamuol. Nyithindo ka gin nyithindo matindo, mambese, nyithindwa, nyithindo matindo ma jo university, omiyo ok onego polis chwadgi gi kit chwedo, gi kit chweto mane polis chwadogi godo. Kata kit meko mane imakogi go kirwakogi e loche, kiterogi e sel. To gin unarmed, onge gima ne giting'o marach, onge silaha moro amora mane gin godo. Omiyo Kenya pod wan chien kabisa. Mana kaka sirkal hinyowa e wach mar osuru, e kaka sirkal hinyowa kata e ratiro mag jopiny mar picketing. Omiyo ng'anyo pod biro, nikech kata tich ang'wen ne giwacho ni pod gidhi duogo ng'anyo. Ng'anyo nyaka we, ng'anyo mamuol en gima oket e sheria. Kendo nyaka yiene jopiny mondo ong'any mamuol. Tij polis en protect, neno ni joma ng'anyo go onge ng'ama interfere kodgi. Omiyo nyaka wewa wang'any, kendo ng'anyo pod dhi mbele. Erokamano ahinya. Erokamano Robert Nyasuna kaachiel kod Kennedy Ondiek. Wadhi loso thuolo kendo waduog mondo mi watieki twak ma bende wasechako kar kanyo. Koro joma ne makelo e giko, nan kae kod nyawadwa Joyce Oduor ka wakelo ni twak okinyi ma kawuono mar piny kod mbaka oromo. An nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumo kanyo kod Mokeo Nyakach Sango, oriti masani. Let's open big doors and small ones. KCB ni yetu. KCB is mine. KCB ni yangu. KCB ni yetu. For people, for better. Watu! Ile fire, ile best, ile finest ndiyo hii mazee. Shikisha milii na Euros with Shabiki.com. Deals ni deadly kuruka. Over 3.5 million shillings to be won. Grand prize ni mita moja. 250k weekly na 50k daily in cash prizes. Kuchangamkia hizi deals, ingia Shabiki.com, chagua games zako safi, funga multibet at least 3 games, at least moja ikuwe ni ya Euros. Halafu cheza na minimum stake ya 49 bob. Shikisha milii na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Lakini mzee, tiende. The wazee in Kijijini have something up their sleeves. They both have tense family issues, from the demands of their wives to their children who feel entitled.